margi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Maromo ji 9 osewito ngimagi bang' madho kuong' moro ma ichichgo ni ne otimo kwiri mager e gweng' ma Mabera mani Kuria e kaonti ma Migori. Ka ji moko bende pod yudo thieth e osiptal ma Migori level 4 bang' madho kuong'no. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa mathoth. E kar thieth ma Migori level 4 manyocho ringi gi ji 7 mondo yudo thieth bang' modho kuong' moro manigi kwiri marach kachak kod yath. Ema koro bedo resruok margi e ka imitem res godo ngimagi e lak tho bang' madho kuong'no e gweng' ma Mabera sub county ma Kuria e kaunti ma Migori. Na watu walikuwa wamekaa hapo wengi. Mimi mama kaniambia, niko hapa na 30, acha nionje. Twende. Akaweka. Akaonja kidogo kaniambia, "Usionje, hii pombe ni nzuri, onja tu kidogo." Akamwambia, mimi ndio usisikii. Akaniambia eti, onja sasa wewe kwani nakataa. Nikaonja, tukafanya tukatoka tukaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, kutoka nyumbani asubuhi sisi hatuko tunasikia kitu chochote kwa mwili. Wale moja tuma wamiyo nying mar Mary Ntabo, nying mok mare hie, okoni ne ochwali osiptal bang' kotandiwo, masani oloke muofu. Ntabo, majegni 60 wacho ne odhi bilo wach kod nyawadgi e kama inywe kong'no, kendo kanye manunguome dho kombe moko kapok onyono lot, mamiyo koro ketho wengene. Niamka vizuri lakini ni macho tu. Ni macho tu. Macho sioni. E agola moro mantiere kod jatuo ma nyawadgi, othuthni kod yaro wengene mondo nen, kata kamano, oneno mana nyithi tingle. Na nini tena unasikia? Nasikia lakini wale naona wewe kama unikisa kisa kabisa. Hapo ni kisa kabisa ma. E bathotanda motende kodgi, wayudo Estagati, majegni 44, malero na nene okalo kama inyuoyo tiano, kendo kanyo emane olise kong'o mokelo ne midhiero. Sasa ulevi ni mbaya. Mimi sikunywi pombe, nisikunywa ni mama alinidanganya nikaenda huko. Mimi sikujua kwamba ni pombe anaenda kunipea. Na sikunywa nyingi hata mlivyo. Jatuo lero ne gikwongi winjo ka wigi barogi, ich kach manyal gidi, remo kasore kod del munyosore, kanyakla kod del muhol. Nikamuuliza, wewe unasikiaje? Akaniambia ni nini? Mimi sioni. Nikamwambia uoni. Toka nikupeleke hospitali, nitakulipia pesa, nikashe kwa pikipiki, niko na pesa hapa tu, uende tutungwe sindani. Mimi mama kataka kukatalia kwa nyumba, nikamwambia kijana yake, toka kufalisha mama yako nguo. Sisi tuende hospitali. Sikia watu wenye walikunywa hiyo pombe wamefariki. Bang' Samaria mang'wotero gi osiptal, jotugo koro goyo thotindane math mag chang'a, ka laktar marito gi osiptal ma Migori Mikandoro, to okone nyal mana wegi thuolo bang' yudo fungruok mag thieth. Those were admitted in the ward, in male medical ward, there were 3, and all of them have died. The last one died yesterday. And in female ward, we admitted 4 of them, and the 4 of them, 1 died, and still the 3 are still surviving, and they are doing well on treatment, except one is the one has lost the sight and they cannot see. So the 2 are also doing well on treatment. And so far, the state of the patient now remaining, they are doing well on treatment. Obilo yango ni nyaka sani ji 9 osewito ngimagi nikech midhiero no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. En wach malich ahinya, wacho ni